En geno mara Nyakwaramogi ni riyo makare, wan bende waikore gi weche manyien mag migago e thuoloni, ka mokwongo wawinj mago ma wamiyo pek. Aputu matayo chenro machuogo IEBC ochwalo ne jatend piny nyinge ji magiwalo ne bedo jakom kod commissioners mag IEBC. Mimi nashangaa baba wa devolution anaitwa Raila Amolo Odinga. Ndiye anasema pesa itolewe kwa wabunge irudishwe kwa national government. Onge tich mowach nu MP nyaka ger cho, nyaka ger chiro, nyaka chupo nyithindo. Chenro mar kawo pach oganda e wi agulu mar NGCDF dhi nyime ka jopiny kod jotelo medo golo paro mopogore opogore. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okwayo kwe motelo kod kinde ik ma jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Erokamano ahinya kuom miyowa thuolo mari e chenro mar migago. Nyinga Milton Ochieng'. Jatend migawo mochung' ne weche mag jotich Dr. Alfred Mutua ochopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mar duoko penjo e wi seyo ni sirikal ne owuondo jo Kenya ni dhi miyogi tije pinje maoko, tije mapok oyudore nyaka sani. Wawinj ane kaka twak dhi nyime. Because it's no longer a game. We are playing with Kenyans' lives. It's not about a game of WA or IA. It is about people getting conned, people committing suicide. It's about families being broken. Okay. And you cannot come here to tell us that the Festus you're referring to is an IA and our Festus is a WA. It doesn't matter because at the police station, his fingerprints are taken and his fingerprints are the same. So we want to know that the National Employment Authority is safeguarding Kenyans from rogue agents, not this drama. You have made your point. So that was the fourth point and last. Any other member? And please make it brief. Okay, Chair. Time is over. Okay, let me just go to the question. Yes, okay. Chair, I wanted to get a clarification from the CS on the 55,000 shilling that these Kenyans are charged. If they can at least scale down or even a portion or even break down the 55,000 on medical and what kind of medical are they expected to have and how much up to the last coin, so that we get to understand that charge is well apportioned. Two, to the Cabinet Secretary, for this big and good program that you have presented to the Kenyans, and you've gone all over the country and out of the country, I wanted to know the budget that has been allocated to this ministry in regards to this, because I found a bit ridiculous to see or even to hear that Uwezo Fund, Sports Fund is being, you fundraising funds. So I would really want to know what is the program of this ministry in regards to this important program that has been, presented to Kenyans, that this is a very good program. Last but not least, is the policy. The ministry has a policy in this regard, if not an act or a regulation? Do you have a policy that guides you on how to do things? To say today I will be charging 55,000 shilling to Kenyans, or
this is a policy that engaged the companies that have been given work, so that we get to see the agreements, the MOU between the ministry and the agencies. So can we have the policy or the regulation that has been passed either by cabinet or by this house or by National Assembly to guide the ministry in this regard? Thank you, Chair. Thank you. Thank you, Simple. Chair. Allow me, yes, actually I have 3 questions which are very brief. But before I put forth the questions, I would request that this sitting is not treated to exchange between Honorable Senator Gloria and the CS. This is a committee, and all members of the committee are involved in this to receive the answers to the statements Senator raised. So kindly let's limit that it doesn't become an exchange between the CS and Honorable Senator. My first question to the CS. Approximately, how long does the process take from recruitment, registration, to the securing a job? Because this is very important to know. Even those who go for recruitment, they are aware. Then, and B of that, does the ministry give information to the recruitees in terms of the time frame and the stages that the recruitment go through? The third question, Chair, allow me to say this is on an individual. Festus, is he here? If he is here, I would like him to tell this committee if he had any dealing with Honorable Senator, where he comes from, if we had any earlier dealings with Honorable Senator Oroba before she raised the statement. Thank you. Okay, Senator Mundigi. Asante, Bwana Chairperson. Hii program kulingana na wakati huu inaonekana ni program mzuri, inaweza kusaidia vijana wetu. Nauliza kwa Cabinet Secretary, kutoka wakati vijana wetu na wasichana wetu walianza kwenda ng'ambo, before that time kulikuwa vijana, wasichana wanapata shida katika huko nje, wanauawa, wengine wadhulumiwa, lakini wakati serikali iliingilia ndio hii program ilianza. Ningetaka kujua kwa wasiri, kutoka wakati ule mpaka leo, wale watu wameenda wetu, ni wangapi umesikia malalamishi, ama ni wangapi wameona wakienda kule wamekosa kurudi kwa sababu ya shinda? Kwa sababu wakati wa kwanza kulikuwa semekana unaenda kuwa mwalimu, unaenda kuwa menti, unaenda kuwa hii, lakini najua hii program ukitoka hapa kama unaenda kuwa mwalimu, unaenda kuwa mwalimu. Lakini kuna mtu anaweza aenda kule asikii alidhishwi na hiyo kazi. Ni wangapi umesikia wakilalamika? Ya pili, kulingana na hii kesi Gloria alilete, Senator Gloria alilete, watu wamekuwa wakisikia walidhiki na kwenda nje. Ni wangapi wanaweza kuwa wamerudishiwa pesa zao? Na pia ni wangapi wengine wanaweza kuwa walikoniwa na agents zingine? Na kama agent wale wako registered katika NEA, kama wako hapa tungetaka kuwajua. Hiyo ndio swali langu. Vice Chair. Are you going to say Deputy President? You may be someday. Thank you very much, Chair. I think my questions are just a couple to the CS in response to his submission. Number one, CS, you talked about 8,000 job orders that were negotiated G2G. And in your submission, you also spoke about 300 job seekers who passed the process of vetting. My question is, why is there such a big difference between the job orders that were secured and the number of young people who have secured these jobs through the vetting process? And the part B of that question is, what happens to the other 7,700 jobs? Where do they go? Because they've already been negotiated G2G. Number two, communications and transparency seems to be one of the issues raised by the sponsor of the statement. Whose job is it to communicate with the job seekers who have been successful or not successful in terms of where the process has reached,
changes that maybe have occurred during the process? Because you talked about sometimes this happens, sometimes you've gone and seen that it's not adequate, the jobs that, for example, salaries that have been offered is not adequate to you, so you have, begun the process of amending or changing things here and there to best suit our young Kenyans. So whose job is it in terms of communication to the applicants? Is it the ministry's job? Is it National Employment Authority? Or is it the agent on the ground? And whomever's responsibility it is, can you table, whichever agency it is or institution, table some of these communications that are made? Because you talked about full transparency. We'd like to see that there has been, or evidence of there being full transparency, because of course job seekers are complaining that they have been kept in the dark for too many months. So where are the communications therein, just explaining to them, this is what's happened, this is the reason for the delay, etc. And my next question is with regard to the 55,000 you spoke about. You mentioned in that submission, Waziri, that a part of the 55,000, amongst other things, is for a repatriation fee. If a job seeker like myself, if I go somewhere and I feel what has been advertised or what was told to me is not the case, I will be repatriated. That's what you were alluding to as part of the 55,000. My question is, according to the bilateral agreements or the policy that Senator Seki is requesting for clarification on, whose responsibility is it to pay for repatriation? Shouldn't it be the responsibility of the host country if they are found to have advertised something falsely? Or is it for me to pay to be processed for a job abroad, and then also for me to pay to be brought back home in case things go awry? I feel like there is an issue there for me. It should be the responsibility of the host country, but I seek a clarification. Thank you. All right. Let me ask the CS to respond to these questions. Oh, Senator Morgan. Chairman, you don't need Nyamira to have a voice in this. Now, Waziri, first, I think there is nothing wrong in trying to get jobs for our youths, as long as the process is fair and is not oppressive to our people. Duol mochune nonro pacho ka KNBS oyango lipote wichal mar uchumi ma pacho ka e kar romo mar KICC e bore Nairobi. Romo machiwo lipot makamano yuorie kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, ma bende oyango kenge ma sirikal medo keto e neno ni uchumi ma pacho ka ongirore. Watudore kod Lydia Okeo mantiere KICC mondo lernwa kaka chenro makamano osebedo kadhi nyime. Lydia, kapo ni inyalo winja, inyalo ketowa e ler ni to nyaka sani wach chal nade? Kara kamano chenro mar yango chal mar uchumi ma pacho ka dhi nyime e kar romo mar KICC e bore Nairobi, kama bende jafwambo marwa Lydia Okeo ni kono, kendo watemo tudore kode mondo miwa ler mar gigo eko madhi mbele gi e thuolo ni. Lydia Okeo, kapo ni inyalo winja koro inyalo nyisowa ni to wach chal nade nyaka sani? Erokamano Nyamilton, wantiere achiel kachiel koa Karabagoro ma KICC kama thuolo machuok mokadho. Report motisni Economic Survey mar 2025 oket ayanga gi duolno matimo nonro e pacho ka kata KNBS. Bende gitimo nonro kotenre kod uchumi ma pacho kae. Kata kamano lerno kanyo ni en report ma 2024 kaka to bedo ni ikete ayanga 2025. Report ma kamae Milton keta ayanga chal mar uchumi ma pacho kae kaka oganda jo Kenya osewuotho ahinya yorego mag uchumi kaluwore kod chal bende mar ngima. Nitie sectors opogore ma bende oyangore ni osebedo kod medruok. Achiel kuom gi kendo motelo negi giduto en sector mar agriculture, ma en sector no mar wechego mag pith ka achiel kod wechego mag pur. Agriculture wacho kanyo ni otimo maber kaluwore gi medruok e wechego mag mbolea. Neno ka jatend piny Kenya William Ruto no kawo okang' mar neno ni oketo mbolea ma nengone yot e lwet jopur. Kuom mano ma en achiel kuom gigo ma gichiwo
lakteche nyalo bedo achiel kuom gigo mabende koro nyayo sekta no mar pur mabende sani otimo maber mogik kendo osebedo kod dongruok. Sekta machielo en sekta mar thieth, bende oyange ni osegoyo ndamo kotenre kod wechego mag dongruok e ochumi mare. Maen kaluwore kod omenda mano keti ne oganda. Ahinya to kotenre kod wechego mag thieth counties, nyalo paro ni county osemiteko kata okaw wechego mag thieth oketi e lwet counties. Ma koro kelo yot eneno ni wechego mag thieth odhiyo makare, kuma ose giyudo kanyo kotenre kod nonro margi ni nitiere dongruok e sekta no mar thieth ka wechego mag gedo mag kuonde mag thieth omedre gi 1.1 kama en gina bende koro gin kod geno ni bro bedo makare. Makato bedo ni nitiere ywak mosebedo sekta no mar thieth kotenre kod ng'anyo ma lakteche mosebedo kwane ne pacho kae. Bende lakteche osebedo ka dwaro mondo mi mendik lakteche modhuro mondo mi olos wechego mag thieth e pacho ka kendo ket chenrogo obed makare. Sekta machielo bende otimo makare en sekta no mar omenda. Kane wuoyo gi jofwambo, director no maduong' mar duol no mar KNBS oyango ni jo Kenya omedo kwan ohala magitimo e yor simu. Ahinya to nitiere pesa mabende nitiere lweto ganda ma samoro ioro ne wadu pesa, ioro ne anyuondi pesa, wacho no omenda makamagi kioro to medruok margi osebedo kendo osekelo ohala mathoth e pacho kae. Miyo sekta no mar wechego mag omenda osebedo kod medruok kotenre kod uchumi ma pacho kae. Ka bende wechego mag okuma mithor kaw kata insurance departments nitiere medruok bende. Ka bende hoyangore nitiere oganda jo Kenya kwan mamalo osedonje wechego mag kaw kuma mopogore opogore. Maigi nachiel moko kuom mana matin kotenre kod nonro mabende chiw. Nonro bende koro igeta kaw kendo tigo gi sirikal mane onegi loso chike makare mag loso uchumi ma pacho ka. Nitie gimo miloso ni GDP Milton. GDP en iluongo ni nyalo ma oganda bedo godo e piny. Gin nyalo no mag omenda kata teko magi nyalo bedo go matimo chenro magi kotenre gi wechego mag omenda. GDP ni iwacho ni oyae obedo kod dongruok kata obedo ni king'iye kit dongruok mano bedo go higa 2023 no ni malo moloyo kit dongruok bedo go 2024. Kata kamano pod to dongore, kata kamano odongore mos kama en achiel kuom gigo mabende jatenda migao mar omenda John Mbadi kano twak wacho ni gino mosebelo osekelo dongruok mamos sekta ni en wechego motenre kod uchumi abendo osebedo matek. Lwenje mantiere e pinjego maoko abendo osekelo tungni e wechego mag timo ohala. Kaito bende wacho ni kata kamano nitiere dwaro ma gidhi tiyo gi report ni mane onegi loso thuolo mag tije pacho ka ne rawere. Ka bendo yango ni nitiere rawere maromo 3.6 masani oseuke kuondego mag tiegruok, kata kamano pok giyudo kuonde mag nyalo time tije. Sekta ma opogore opogore bende oketi lela kotendeka gisewuotho anyata yorego mag loso tije. Achiel kuom sekta mabende iwacho ni formal sector, tijego mabende oganda dhi ya pise mopogore opogore ginto negi chiwo thuolo matin kende mar oganda mondo mi oyud tijego. Ka informal sector kata sectors mitime tije aching gin negi loso tije moheo 700,000 e higa 2024. Kata kamano wacho ni nitie dwaro mar medo thuolo mag tije e sectors ma itiye e apise kata sectors motisni formal sectors mondo mi oneni rawere moya kunde tiegruok obedo kod thuolo mar yudo tije pacho ka. Nyalo paro ni thoth rawere osebedo ka ywagore giwacho ni iloso thuolo mag gedo mag ute manigo gi ogonyore. Kata kamano tije miyo gi kacha gin tije mabe samoro ok kony genya nikech gin jogo maginenre ka gima gin go tese kendo winjo bed ni gikonye loso paro kod chike moko winjo bed ni tayo piny ok gidwar kit tije moko mabende sirikal osebedo ka keto negi. Miyo ma koreno kang mabende jatend migao no mar omenda John Mbadi wacho ni gidhi kawo mane onegi medo kwan mar dongruok anyate sekta go mag apise mondo mi rawere ma pacho ka mabende kwan ya senyisi romo 3.4 o thuolo mar yudo tije e pacho kae. Maigin mamoko kuom hawiye wechego motenre kod report no mar motisi ni Economic Survey 2025 ka bende koro sirikal ujo bende kawo ripodegi mondo mi oloso tikodgi e loso thuolo kata chike mabende dhi bero uchumi ma pacho kae. Milton, kain gi penjo. Erokamano ahinya Lydia Okeyo, achiel kachiel kowuok KICC. Med mana chokonwa mamoko mondo mi ang'wa tudre e seche mabiro. Jatend piny William Ruto yango ni osechwal ne nyinge ji mopuodhi kod aput mochung' ne chuogo duol mar yiero IEBC
mondo mi obed jakom kod commissioners mag duolno. Noyango ni list no iromiye e par loch mare ma Nairobi. Ruto Pakaput motelne kod Nelson Makanda kuom tich matek. Jatend piny olero ni kuom nyinge mochwalne odhi walo nyinge ma odhi chwalo ane od bura mamalo mondo mi opuodhgi kapok gichamo muma kaka jotelo manyien mag IEBC. Od bura ema koro biro bedo kod ting' mar puodho jakom kod commissioners mag IEBC. By protecting them, watching over them, good health. Ten County ma Homa Bay kotelne kod gavana margi Gladys Wanga okwayo oganda kod jodak ma Homa Bay mondo nyakue kendo bed kod horuok e kinde iko ma jaod bura ma Kasipu Long'ondo Were. E ote makende mochwalne ute ma fwambo ma pachoka, Wanga owacho ni nitiere lit, kuyo kaachiel kod pek e kinde ni moganda pod ywago jatelono manen wuod Luo. Wanga bendo puoyo kenge mosekaw kod tend arita kwe ma pachoka mar ndhiyo achije mitudo kod nek makamano kaachiel kod singo mar jatend piny ni sirikal dhi timo duto mar yango adieri ewi nek mar Ong'ondo Were. Ne oganda ma Homa Bay County kochakore kod Nyango Rabuor, Aora Chuodho, Nyandiwa, Mfangano kaachiel kod Chula Mangodhe nyaka jodak matong' mamoko ma Miriu, Nyakwere, Aora Sondu, Chabera kaachiel kod Ruga e Karachuonyo aduto kwa mondo ket mana kwe makende e kinde ik mar Ong'ondo Were. Onyiso oganda duto mondo nyakwe kendo mi Ong'ondo Were ik mani kod luor mamare owuon chieng' tich abich mar jumani. Jodak ma kaunti ma Siaya ogolo pachi ewi dwaro mar nywako aguch omenda mar NCCDF e katiba. Jopiny moko yie gi paro makamano, kama moko to nene mopogore ka gidwaro ni mondo geng' josiasa tiyo gomenda go e yudo huma mar giwegi. Okil maduong' mamalo Morris Juma owacho ni nitie dwaro maluwo dwaro mar katiba ma opogore e rang'iny matelo e piny owacho, kowacho ni jood bura moko oseketo maino e tijgi kendo nego ket maino e tijgi mar chung'ne jopiny, loso chike kod keto sirikal tesre ma ok ni gin bende ema girango omenda mag NGCDF. Noloso e sach kawo pach jopiny yo Ugunja. Kara kamano, moko kuom jopiny kotelnegi kod Michael Otieno Yugi kod Fred Fwaya nodok ne aguch omenda mar NGCDF ka giwacho ni gisetimo dongruok maneno. Ka 80% iromo kod okay penyo, do you know ni ng'eyo bende article 2 of ma jogi parliament dwa change? An gadiera gi bokwen gi kia. Omiyo the first thing mokwongo atamora adagi mondo bill ni kikali. To gimimi adagi mondo bill ni kikali nikech court nose kwerno pesa midwa tiyogo e Kenya ka kik mi national or the legislators. Nikech ango? Nikech ntie need mondo ji obed kod pogrok owe office kata migao ka migao mar telo mamalo kod migao mar judiciary to kod parliament mondo gibed ka gitiyo tijegi. Onge tich mowach no MP nyaka ger cho, nyaka ger chiro, nyaka chupo nyithindo. Gima thago Kenya ok en wach mar chike wan go mabeyo but pod gitiyo kaka onego giti. Kori pacha an kaka Michael Otieno Yugi ana support ni bill no nego dhi mbele to nego lose maber makonyo jo Kenya. Wajo mosomi shida kendo jomo pon igwenge mipinga sirikal. Donjo ma CDF emono kelo weche gi bobedo maromre. Ko sandi kata MP mari pingo sirikal ting'eyo ndaka mogik to pes gero school dhi biro. Ing'eyo pes basari dhi biro. Moko chuno nyaka mjumbe marwa go chonge pinye ten president. Anasiro mondo CDF kik gol okete chik kendo mer gi pesa kik bed ni mujumbe ema everything en ko bedo ma en molos ko bed oket chik mo bed gi ma independent ma mujumbe bed ga nyapa lakini gini obed gi independent ma kikele to bed gi ma chiko yie ma pesa tiyo mo jowinjo pinjuk mag dhiye ok ma ka otiyo kama to kiwuoye
to mano ni kodi kido mujumbe. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula dwaro mondo do tim nondo makare wi nek ma jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were ka jogo mibiro yud kod keth mar nego jaod bura no mondo kawnegi ondamo mager mar chik. Kata doko ni nonro matho ma jaod bura Ong'ondo Were dhi nyime, Spika Wetangula dwaro ni mondo do mondo tim manyalore mar kumo jogo ma ibiro yudi gi ketho. Moses Wetangula notelo ne jood bura mamoko mane ochopo e kar kano ringre Mali Funeral Home mar neno ringre jaod bura Ong'ondo Were. The circumstances under which we lost him are evidently criminal, and we stand here to urge the agencies of administration of justice, the DCI, the General Police, and all those involved, ending with the DPP, to leave no stone unturned until we catch up with those who committed this cowardly act of pumping several bullets in the body of our Member of Parliament. Moko kuom jood bura mag ODM mawuok e kaunti ma Kakamega obalo kod paro mar ogai mar ODM Raila Odinga mar ketho agulu mar NGCDF ka giloso e kinde romo mopogore opogore ma kawo pach jopiny e wi keto NGCDF e chik. Jood bura ma Lugari Nabii Nabwera odwaro ni Raila Odinga mondo were kod siasa mar NGCDF. Nabwera wacho ni NGCDF osekelo lokruoge mang'eny kata obedo ni osebed ka iketo ne omenda matin. Maeri en paro moriwo lwedo kod jaod bura ma Kakamega County Elsie Mohanda kaachiel kod jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali. Na majukumu na hii uchumi. Tulikuwa tumetengwa masiku nyingi sana kwa serikali zile zimekuwa. Wakati CDF iliingia ndio tukaanza kusikia kama sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine. With a lot of humility to my party leader, my political commander. Baba, we have been with you in the trenches as your youth leader fighting for this constitution. And if indeed we respect the constitution, money must follow a function. CDF money is for national function. By what standard will you give it to the county? Using which law? If we don't bring that money to the constituencies, how will that money help the ordinary citizen of Mautuma? CDF iendelee ama isiendelee? Ngafu iendelee isiendelee? Hawataki turudishwe kwa zile siku dark za KANU, za enzi za mbali, yenye ilikuwa uende kupiga magoti State House ndio upate maendeleo. Sisi tunajua ya kwamba wakitoa hii CDF na watoe ngafu, tutakuwa na uhasama hata baada ya kura. Saa hii mnaona watu hawapigani sana kura ikiisha, kwa maana wanajua hata kama tumepoteza mahali, lakini tuko na mbunge. Ile ningependa tu kusema, mimi nashangaa baba wa devolution anaitwa Raila Amolo Odinga. Ndiye anasema pesa itolewe kwa wabunge irudishwe kwa national government. Raila has fought for this country from the word go. Huyo mzee kama sasa amechoka kidogo, atoke aache vijana kama hao waendelee na kazi. Na kama mnataka tufanye demonstration ya kwamba ndio mjue, labda hii public participation watu hawaioni. Mkitaka tubebe matawi tuende tuseme public participation ya kwamba tunataka pesa ya ngafu ibaki, tuko tayari. Kama kiongozi wetu Raila maybe anatetea magavana wapate hizo pesa, anasahau kwamba wale wa vijana wenye nakuja pia sisi tunataka tupate hizo pesa, tukuje tusaidie wale wenye wajiwezi kabisa, wenye bado wanategemea sisi, wakituchagua pale mbele wapate usaidizi. Erokamano nyako medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Aneno ka otemoro ni ka fadha waneni maber wantiere gi Gor Mahia patron mar adek Injinia Mike Musa Tiego. Pod wawuoro mana gima ncheno otimore Kisii, kata kamano wakwayo kwe kende waromuru e Mashemeji Dabi Jumapil Kasarani mano jaro soja. Kaeto machielo bende wacho ni made no japeng bao moja kata dogo man kawuok e Game Got Regea aneno makare kendo news choponwa e yo makare.
Aeto nyadendi moro miya nyiero ka ni an kare na dhiambo weche manyien ler ndiki Kisumu ka to gima dhiera ni nyinge joma loso ok ondik piny kanyo. Ka ng'ato wuoyo akia ni jogi ukia nyinge gi onego upenjgi kuchoko kuchoko weche manyien. Ageno ni George Bati owinjo wachno. Ma Deno Japeng, aparo ni nuori. Bravda kani Kosodo, cheno mar migago tuch maler wakwayo mana joka Sipul mondo bed gi kwe kaito aneni maler kantiere Kajiado atimo mos ne jo Waswa Village. Erokamano ahinya kaito machielo bende ma watieko godo kapok wadhi e yueyo. Aparo ni kapok wadhi e yueyo Ramogi TV ler Andrew Olweny kantiere Rongai Town gi jaoda Sharon Akinyi. Wakao yueyo kik dhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. Machiegni nyakoro monga jwang'e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro monga jwang'e akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday and supuzo wake. Sapara kidaka paga beach na kasapaga Rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but tuko expect iende hivyo watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane, so in Kiswahili ni woye mimi. Woye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale, so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Yathini mapar ni nyalo timo arus gi wuoda Marrakesh. Mai gi Marrakesh dwaro to en ohora kae eka mondo an awach kodu wach arus. Mano kende. Machiegni kendo riwruok ma jopuonj NAT dwaro ni mondo mi sirikal ogol omenda mowinjore ochwal ne sikunde e saa mowinjore mar chiwo yot ne jotelo mag sikunde chwalo chenro mag somo maonge ng'ikruok. Kane giloso Mombasa e sach romo mar delegates, jalup jakom maduong' mar NAT Joseph Malel olero ni sikunde mathoth nigi midhiero mag gope mokel kod deko chwalo omenda e saa mowinjore. NAT bende dwaro ni duol ma TSC mondo tiek chenro mar medo jopuonj ngas e tich ka giwacho ni chenro ma kamano osedeko mokalo. TSC bende okwa mondo los makare wacho okumba mar thieth ne jopuonj.
We are tired of percentage, and special school we have also said part 30%. Tukasema hiyo wakisapata 300, 250,000, 100,000 tupeleka kwa mafanikio. KNUT is now working with the Teacher Service Commission to have a collective bargaining agreement. That is 2025-2029. So before fast, we must have signed a collective bargaining agreement with the government. And we are saying we are going for a CBA. And this CBA must have the two components. One, the monetary component. And I want our teachers, our members to listen carefully. The monetary component. When we talk about the monetary component, we are saying your basic salary should be increased. There should be pay rise. Rumbi mar kuyo kwako gweng' ma Malinya e kar chung' bura Michael Omani e kaunti ma Kakamega bang' miyo moro wang' mochwe owito ngimane ode. Masira ma kamano weyo ji gi luoro ka obila bende osechako nonro mar yango gima dine chak mach ma kamano. Jogweng' wacho ni od miyono nolor gi oko e seche manowang' manyiso ni nyalo bedo ni ng'ato ne nyalo bedo ni notimo njore ma kamano e yor nyoyiem. Gikwayo obila mondo mi otim nonro matut e sama bende giwacho ni miyono ne en miyo majambola mane onge wach gi ng'ato. Saa 4:30 nilipigiwa simu, msichana wangu amechomeka. Ndio nilitoka nyumbani haraka hiyo, nilikuja nikapata yenyewe amechomeka kila mahali. Nilipata hata nyumba bado ilikuwa na moto. Nilishangaa. Na huyu mtoto ni mtoto mpole, sijui ni nini, sijui amechomeka je. Serikali iangalie, ikuchunguzie, kujue ni nini imeua huyu mtoto yangu. Nikafungua Facebook, nikaona wameandika, wamepost, wanasema Willis Shikoye amechomewa kwa nyumba. Nikajaribu kupigia jirani yangu simu, nikamuelezea. Ilipofika 5:30 ikapiti nikuje huko. Nikuja nithibitishe, huyu msichana achokosangi mtu. Ni mtu anajishughulikia, ni mtu anajitafutia. Nilipofika hapa 5:30 nikapata kweli nyumba mabati iko chini, moto unawaka. Wakawa wamesema tusiingie ndani, nikachungulia kwa dirisha. Nikaona mtoto wa mwenzangu amechomeka, amechikunja vibaya sana. Jo Cardinal maromo 133 koro osechopo e kanisa mar Sistine boma ma Vatican e chenro mar yiero papa manyien mar kanisa ma kopere tok tho mar Pope Francis. Kaka Ifinyakidi leronwa e kinde chenro mar yiero marateng' biro wuok e kanisa no kaka ranyisi ni jo Cardinal goyer kochiegni chopo e winjruok mar yudo papa manyien, to ka iro marachar biro wuok bang'e ranyisi ni Pope manyien oyudore. Matin ne seche 24 motelo ne chakruok chenro mar yiero papa manyien mar kanisa Kupiri. Jo Cardinal makwan gi romo 133 osechopo e boma ma Vatican kama chenro no ichano bagie. Ma tok jo Cardinal ariyo moko golore e chenro no kaluwore gi chal margi mar ngima. Kata kamano, jo Cardinal 133 go mabiro timo yiero mar papa manyien nokuongore ni chenro makamano mabende jo Kristo mag kanisa Kupiri kod piny mangima rito gi siso. Jo Cardinal go gisani ni e kanisa ma Santa Marta kama mosenindo Papa Francis nodakie, kendo biro wuok kanyo nyaka kanisa mar Sistine kama yiero mar papa manyien biro timore. Kaluwore gi chike matayo chenro makamano, dhoudi duto 80 mag donje kanisa ma Sistine ibiro lor, kendo jo Cardinal go okoyienegi bedo kod simbe mag ong'we yamo. Kata kamano, ne jo Cardinal manigi tuoche mopogore opogore, nitiere lai moketi maneno ni giyudo yedhegi e kinde mowinjore. E kinde go, iro marateng' kowuok e kanisa no biro bedo ranyisi ni jo Cardinal go chiegni chopo e winjruok e wi ng'ama biro kawo kar mosenindo Papa Francis, ka iro marachar biro bedo ranyisi mar ni giko kanisa Kupere oyudo papa manyien. Komachielo, Cardinal John Jue mapachoka oyango ni okobidhi e yiero mar papa manyien, wirani nokoyudo oboke kowuok kuom boma ma Vatican e wi chenro makamano. Jo Cardinal ma yiero papa manyien duto ni e bwo higni 80 kendo wuok e pinje 70 mopogore opogore. Arita kata kamano
oridi kendo nie rang'iny mamalo e kanisa ma Sistine kotele kod jochiw arita mawuok e piny Switzerland. Moko kuom jo-Cardinal ma igeno ni biro kawo kar mosenindo Papa Francis gin kaka Peter Erdo ma jahigni 72, Fridolin Ambongo ma jahigni 65 kendo wuok e piny Congo kod Pietro Parolin ma jahigni 70. Efinya Kidi, Ramogi TV. Piny Kenya e riwruok kod riwruok mar piny owacho chano chenro manyasani mar bero sekta mar pii e pacho ka. Migawo mar pii ni koda chenro mar chwalo pii maler ne jopiny e pacho ka mangima, gino mokelo paro mopogore opogore manyalo bero kaka jopiny yudo pii maler e saa mapiyo maonge midhiero moramora. Jatend migawo mar pii Eric Muga mane loso e kinde romo madundo motelo ne nyasi mar pii mochan bagi e kaunti ma Mombasa oyango ni midhiero ma jo Kenya kale mar yudo pii maler en gino magidwa tieko bang' romo madundo no. Formulated the water sector regulations, that is the water sector regulation 2025 that have been acceded, and this will also affect the water service providers because it cuts across. These are systems to activate and to empower, to breathe life to the Water Act of 2016. We are also keen to start having a conversation about financing, private financing in the ministry, and that will cut across even to the county levels through the water service providers. The reason why we're having this conference is that number one is to explore different climate smart technologies, digitization. We are talking about Internet of Things, artificial intelligence. These are solutions that can help us accelerate access to safe water, accelerate access to safely managed sanitation services. Dhowath ma Kisumo medo bedo siro maduong' madongruok e kind pinje moluoro nam Lolwe ka nyaka sani medruok nitiere e chwalo mwandu mowuok kata madonje pacho ka. Marien kaluore ni e giko mar odira mokalo meli mar MV Orion 2 ne ogolo mwandu maromo tan 600 katero e piny Uganda, ka Mary nyiso okang' motegno ma dhowath ne romako e dongruoge mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Higa ni kende nyaka ne ochakre e port ma Kisumu osekelo pacho ka kendo tero oko mwandu maromo metric tons 109,839 kuom meli 67 mosego kanyo, ka Mary en dongruok maduong' kipimo kod mwandu metric tons 280 381 e 2024, kendo en medruok nyadiriyo kipimo gi metric tons 116,578 e higa 2023. Mwandu mag mauta mag gas emotelo e kind mwandu makalo e dhowadhno gi 58% kiluwe gi tiles mag dier ot 23%, kaeto mwandu mamoko mag gedo 13% kod mbolea 6% ka thothgi dhi e piny libamba ma Uganda gi Tanzania. Nyakwaramogi en thuolo mar kawo yweyo machielo e migago, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya wotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakwaramogi Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakwaramogi Juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakwaramogi Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakwaramogi Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawan. Craving an extra
ordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kowuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidhi yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich sa 5 onyango. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek sa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo jood bura mawuok e kaunti ma Baringo koro riwo lwedo kendo mako chung' motegno mar kwedo lweny mosebedo kadhi nyime e tong' mar Baringo North kod kar chung' od bura ma Tiati. Lweny ma kamano osemiyo ji 5 owito ngimagi e thuolo ma jumbe 2. Jood bura go kotelnegi kod Musa Sirma kaachiel kod Joseph Makilap omedo jiwo okenge mag nyayo kwe ka gidwaro mondo mi piny owacho odonjre matieko kweth duto mag njore manie alworano. Mimi naunga mkono tukue na amani na tukue na disarmament proper. Disarmament ya kufukuza mkora mpaka Shimo. Na bunduki itolewe. Bunduki zote hii ya no trip yote, hata kama kuna bunduki kwangu au mahali popote ya illegal firearm, chukua serikali. NBR yetu hatutakubali tena wasumbuliwe. Kama NBR moja iko na makosa, huyu akabiliwe na makosa. Kama mimi niko na makosa, nikabiliwe na makosa. Let us not profile communities. Let us not profile the people who actually protect the communities. Ndio ng'ombe ilale na mbuzi isiende,
We need NBR 24/7. Mkora yeyote anayoiva ng'ombe, hiyo wewe mwenyewe utabeba mzigo yako. Mimi siwezi kukutetea. Na ukipatikana na risasi, sauri yako. Sisi hatutaki tena mwizi. Na yeyote ambayo anaye ng'ombe, mbuzi ya uwizi, rudisha vitu ya watu. Mimi nataka ita leadership ya Baringo yote, kuanzia MCAs mpaka members of parliament, tukuje tukae chini tujue kwa nini tuko na hii shida, na tutakaa na hii shida mpaka lini, au mumeamua kukua tu na tabu. Joyal buche adeka moting'o Charles Karioki, Lawrence Mugambi kod Bahati Wamuye owal mar winjo bura mar kwedo golo e apisi ogai mar doho Martha Koome kod joyal buche mamoko madoho mamalo mogik. Mairien bang' ka Martha Koome kod joyal buche mamoko ka moting'o Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola, William Ouko kod Smokin Wanjala ne ochwalo ng'ur e doho mamalo ka gikwedo duol mochung' ne tije doho JSC madwaro mondo mi ogolgi oko e apisi kaluwore kod seyo matiyo ma ok ni kare kaluwore gi chik. Wach golo joyal buchego eko e tich osenyuolo paro mopogore e pachoka, ka moko kuom josiasa koni okang' ma kamano idhiro kaluwore kod siasa. E weche mag tuke ni tim mar KCB obedo jaloch e kidieny mar jotugo makembe e tuke mag chess mag pinje mag Afrika.